Mark Matunga. Eric nene kaka en tuk siasa. Pap nyalo gwenyore. Yamo bende ringo mopogore opogore ringo agwenya. In inene nang'o e ratil ma kawuono kiketo romo ni e ratil? George, erokamano. Ing'e ni gima timore e siasa ka mi oyuso moyuso ni godo kawuono kamoro ema kiny ok norunigo. Weche lokore koni gi koni. Ng'ato nowacho ni on matters of style swim with the current. Abro loko nigo gi dholuo, ang'e ni kisungu chandi. E matin. On matters of style Wan gi Dani Madala wan e group achiel. Koro swim with the current. On matters principle stand like a rock. Manyiso ni ka e gik mag loso yore ma mag konyruok kineno nikech siasa en luwore gi dwaro mar ng'ato. Dwaro mar ng'ato e siasa ma iwacho gi dho ngere ni interest. Ka interest, style mar interest maru odonjore to idhi gang'o? Idhi gi current. To ka gimoro ma ineno ka ok donj gi ngimani chuth tichung' kaka ang'o? Kaka kidi. Nyiso ni ei siasa ka interest mar ng'ato ema timo ang'o? Ema miyo odhi kuma owinjo otim ang'o? Kuma owinjo odhiye. Awinjo kiwacho ni Gideon notamo Ruto neno jaduong' Moi. Kane Moi tuo to Ruto ne dwa ni mondo odhi onene, notame ni kik onene. Manyiso ni e thuolo no ne nitiere kaka ne ok giwinjre. To thuolo masani nitiere dwaro ma Gideon nigo to gi dwaro ma President Ruto nigo, emomiyo gitimo ang'o? Onge ka nie sigu ma nyaka ne. Ma ing'e ni kanyo tariwore gi osiepna ma Eric. Ni wan ing'e ni thuro kucho nyocha an Canada. To kana Canada tadhi aromo gi Miguna. Ing'eyo gima ji ochako wacho? Ni koro osechako ndhogo Raila. Apenji, Miguna en ng'ama osiepna, en nyathi Luo ka. Nitiere achiel ariyo ma onyalo konya godo kata motimo na Canada kaka lawyer man kuno. Kadhi anene, koro mana ndhogo Raila kawuono. Mano e paro ma nyaka obed ni wanyalo golo e pachwa nikech siasa ka en interest kendo interest lokore koni gi koni. Kawuono wan osiepe ka to kwachopo kacha te igo kwan. Kisego kwano achalo ng'ama diye gi kompyuta. Kisego kwano tineno ka algorithm ochomi koni to kune kimitimo ang'o? Kineno ka kwano teri koni kune kumidhiye. Mondo mi namba achiel iyud konyruok, namba ariyo ibed e thuolo minyalo konyo ogandau kata ogandani kata jou. Mano e gima timore ka. En tuk siasa mar kwano. Right, erokamano ahinya. To ok en gima rach. Okay, erokamano ahinya. Nitiere gimoro ma